James, awinjo kikwano kit gik mabende ung'iyo kaka iwacho ni NTSA ng'iyonu wechego motenre kod seat belt nyaka uneno uketo gimoro amora. Aneno ka penjo moro ya ir janeno ka openjo to kare ka gigi te uketo kare. James, ang'o miyo pod udiyo gimoro e lwet obila e korio? Mano donjo e weche mag gik matimore barabara mag corruption. Watemo kwero jowa kata kwaloso gi polis. Nitie jowa moko ma nigi luoro mar luwo chike mag barabara. Samoro en chik ma onego bed ni owuoyo gi polis to miye warning to weye odhi. Tiendo ka polise moko nie barabara moseng'eyo ni ng'ani oluoro chik, en koro we akonye na kwayo mana gimoro dina mondo aweya odhiyo. Ma timore kaluwore ni wan gi mtokni mang'eny gi nie loan. Mtokni gi ichulo per day. To cost of justice ma pacho ka osebedo matek. Cases magwa mag traffic iluongo ni police gin gik monego bed ni donjoni tiyali tiwuok e dhi. Wasetemo loso gi judiciary nyaka gi NTSA ma kinde moko wan gi constant fines ma ji ong'eyo ni fine mar makosa ma kama en pesa ma kama. Kinde moko wakelo nyaka roadside courts mondo konywa kik bureaucracy mang'eny mar tero ng'ato e court ka kinde malach. Miyo fine inyalo goyi to bedo mayot. Tiyudo ka samoro jowa oluor ni komaki saa ariyo lide inyalo bedo detained ang' chop kodi station los kodi file mari ma samoro kota ng'enya dhi sa 10 odhiambo. Koro ng'ato ywak ni awa koro gimang'ne miya ywara gi jogi. Ka jogi oyie kawo mata megi to ma watemo kwero jowa wamanyo haki ka iseloso gachi ma gimoro amora iketo ma ok aluor wache nyim eramany piny ka ni wan gi SACCOs mwang'eyo mang'eny mabe ok mi polis pesa ma ose comply ringe ndara kidhi rudo marengo Kisumu Eldoret wan gi SACCO miluongo ni Kangaroo kod Glo Konsa giting'o capacity gin gi kila kitu drepe compliant need confirm radio Ramogi TV kawuono ni hawatoi pesa. Wan gi SACCOs marengo Busia, wan gi Bungoma Line, wan gi Trans County mamoko nitie ma ose comply ting'o capacity gigo shuttle hawatoi pesa ya barabara. Wan gi SACCO machalo Transline madhi Kisii, wan kod Premier madhi Kisii mating'o capacity mago shuttle hawatoi pesa barabarani. Wan kod Molo Line ma bende wang'eyo ni bende oserengo higni mang'eny bende ose comply hawatoi pesa barabarani. Wan kod Easy Coach buses maringo Nairobi gi. Koro wanyalo wacho ni en gima nyaka ng'ato nyaka chiw. Iyudo ka sama makosa ne otimore two have to tangle. Nitie makosa mar jachiwo to gi makosa mar jakawo. Koro wawe uru hero kech en asara mang'eny kiyudo ka mtoka moro ndikoni ni odiochieng' achiel otiyo gi siling 1,400 komiyo polis. Mano pesa mang'eny. Wakwayo jowa ni wa comply uru, wabed uru ni wan sawa sawa, wakone gini koro pesa mwami onge. Jowuotho miwa pesa mowinjore, kik wating' excess, ji otuim sip, garo brigi kila kitu, drebo garo barupe te. Kaki sani nyo nyaka wuoyo gi NTSA watero gi e court ma nyo oseyienwa. Mondo driver obed gi badge sani lady akod kod no bed gi good conduct. Good conduct no segol e chik kuom both driver and conductor. Koro yudo barupe mag NTSA gi sani gin gik moko mayot. Ma ng'ato nyalo apply to bang' sama thin, tinyal dhi e cyber tip print makato gigo dok e NTSA for approval. Wakwayo jo SACCOs ma waluru sheria mondo waketo ohala ni obed mamit ma wuon gari nyalo winjo ohand mtoka. Erokamano.